Achiel kachiel e doho ma Milimani kama nende igeno ni ogai mar obila Douglas Kanja ne dhi chopo e nyima od bura ka en kod jogo manoteki, mano kaluwore gi chik manyogol kod doho odiechieng' manyoro. To kata kamano norem chopo. Koro Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kaachiel kod Martha Karua magino kinde mag jogo mabende gin familia mag jogo manoteki, wacho ni ok gimor ahinya gokang' makoro nyaka sani ogai mar obila otamore chopo e doho, kendo giwacho ni ogai mar obila gidwaro ni mondo ochopi e doho owuon ma ok ooro ng'ata ng'ata, kaluwore gi bedo ni doho ne dware en owuon mondo dhi oler kama jogo eko ma bende noteki nitiere. Erokamano ahinya Pascal Olajo ka entiere Kabondo kanyo. Gladys Onyango wacho na noluowa e yo makare. Mama Nicole wacho ni ka entiere Karubangi Market, wacho no wuoro Kenya kaka ji lala kamano, to bende wacho ni chieng' moro achiel Kenya biro bedo makare. Kaito James Onyango wacho ni en rarieda, wacho ni en bende ok omor ahinya gi rang'iny makoro indhiyo jo Kenya tilal godo kinde ka kinde. Mana kamano nyakwara mogi, mago gin moko kuom paro ma jogo eko ma golon maparo ewi jogo eko ma bende osebed ka iteko kinde ka kinde. Ka nyaka sani wadok achiel kachiel nyaka e doho ma Milimani kama jafwambo marwa Efi Nyakidi biro leronwa ni to ang'o mosetimore chakre okinyi, kaluwore gi bedo ni ne warito mar neno ogai mar obila Douglas Kanja ka chopo e nyim doho. Efi, kapo ni nyalo winja gi e thuolo ni nyalo nyisowa ni to ang'o mosetimore kaluwore gi bedo ni ogai mar obila orem chopo e nyim doho kaka doho nyogolo chik. Efi. Erokamano ahinya Milton, awinji makare. Wantiere Milimani High Court kama odiechieng' ma kawuono Deputy Inspector General kata ogai mar obila mano Douglas Kanja nowinjore ochopo e nyim doho odiechieng' ma kawuono kaluwore gi chik manochiw kod jang'ad bura Justice Mwamuye. Odiechieng' manyoro nowacho ni ogai mar obila Douglas Kanja ochopo e nyim doho mondo ochiw ler kata ochopo e nyim doho kaachiel gi rowere ma bende nosendhi molal godo e jumbe mokalo, tim ma bende osebedo ka dhi nyime ahinya e pacho kaendi. Kata kamano ogai mar obila Douglas Kanja nokochopo e nyim doho kawuono, mak mana nooro ng'ato manochung' e lope e lo mare kendo lero ne doho ni nokonyal chopo kaluwore gi achiedhnade ma ok nyal geng'. Koro gie sani jang'ad bura Bahati Mwamuye ochiwo mana ndalo 8 ka bura no endo ibiro winj higa mabiro. Bende olero ni jang'ad bura Bahati Mwamuye olero ni ok en ranyisi makare ka ogai mar obila inyiso mondo chopo e nyim doho to ok onyal chopo. Nowinjo bed ni Douglas Kanja chopo gi rowere mosendhi kendo lal godo, to ka ok ochopo kodgi nowinjo bed ni olero ne doho ni to rowere gi gin kanye, en ng'awa mandhiyo rowere gi kendo lal kodgi. Kata kamano waneno ka wuon achiel kuom rowere go eko mano wuon Billy Mwangi bende ochopo e nyim doho kendo lero ne jang'ad bura Bahati Mwamuye ni doher mana ng'eyo kata doher yudo ler kowuok kuom obila ni wuode ni kanye, kendo lero ni odiechieng' achiel motelo ne lal kendo ndhicho mar wuode nitiere nyamburko moro mane oneno ka rango alwora magidake, kendo odiechieng' maluwo mano koka wuode nolal. Ne en gi lit ahinya kendo waneno ka en gi pek ahinya e chunye kodwaro mana mondo ong'e ni wuode ni kanye, kendo wacho ni wuode en ng'at matuore. Koro doher mana ni mondo obila kata ogai mar obila Douglas Kanja oler ni wuode ni kanye. Kata kamano ne wantiere kae gi lawyers mopogore opogore ma ochung' ne anyuola gi eki mar wedegi osendhi kendo lal kodgi. Ne wantiere kae kod Martha Karua, ne wantiere kae kod okil Stephen Kalonzo Musyoka, bende ne wantiere kae kod okil Eugene Wamalwa, kendo giwacho ni ok en ranyisi makare ka dibed ni iluongo ogai mar obila mondo chopo e nyim doho, imiye chik gi doho mondo chopo e nyim doho mar lero chal mar arita e pacho kaendi ne rowere to ok ochopi. Koro giwacho ni girito mana nyaka kanyo mibiro winj bura ni endi mondo ging'e ni ochimo kanye, rowere gi bende ibiro kelgi e nyim doho. Ka penjo maduong' koro odong' mana ni en ng'a malal gi rowere, to en ng'a mandhiyo rowere, to itero gi kanye, to indhiyo gi nang'o. Kata kamano